Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kaw mos maga mag dier odiochieng' janeno mar Kala TV kamoro amora ma intie ka ageno ni sabato mari dhi kodi e nindo makare. Odiochieng' ma kawuono ni endi tarik 18 dwe mar ang'wen higa mar 2026. Asemolo kaendi mar mondo mi ami weche manyien e yo mar adimba kidienyendi mar dier odiochieng'. Weche manyien gi ikelo ni kod an Tracy Ouma machiegni. Sirikal ma pacho kaendi gikone to koro ne dhi nyime kod chenro mag dongruoge e kaunti nendo ma Baringo. Kama oting'o kanyo chenro mar gero apaya maromo kanyo kilomita 854. Apaya maket kod mano iloso mar kelo yot ne jowuoth kaachiel kod mwandu mamoko ma bende ichwalo kokalo e yor endo mar apaya. Apaya maket kod mano dhi muonyo kando dhi muonyo omenda ma kore romo kanyo bilion 32. Chenro mamoko mag dongruoge bende koro itimo e kaunti no ma Baringo oting'o kanyo endo mano mar gero chirni manyasani, gero kanyo eko ute ma nengogi oyweyo, gero udi mag jopuonjre mag nindo kata mana hostels, kaachiel kod chwalo kanyo teko mag sitima ma dho ngere dendo kanyo ni Rural Electrification Project ma bende geto kanyo miere ma hewo 4,000. Chenro maket kod mano mar keyo teko mar sitima oketne kanyo tenge omenda maromo kanyo milion 712. Mogotio hoi. Mimi leo nimeona baadhi ya hiyo barabara ambayo iko hapa Mogotio, barabara ya kilomita 78 ambayo inaunganisha Mogotio na Lake Bogoria na Kitur na Kisanana mpaka Kamukunji. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto anatujengea barabara ya kutoka Mogotio kusikanisha Lake Bogoria, Kipkitur, Kisanana, Kamukunji. Hiyo barabara ni kilomita 78. Pesa ambayo inatumika ya serikali ni bilioni 3.7. Hiyo barabara imewekwa lami 58% iko na lami na ile imebaki itakamilika ndani ya mwaka mmoja. Midhiero kwako kanyo jo ohala, jodak kaachiel kod jowuoth mawuok kanyo endo Narok East Sub County. Mano endo bende kotenore kanyo kod apaya ma Suswa Ngong ma nyaka gie kinde ni endi ok nyal kal kaluwore kanyo kod koth mapek ma bende ne ochwe. Kinde ka kinde ka koth ochwe mapek e pacho kaendi to jodak makono osebedo kanyo kabedo kod pek e yoregi mag wuoth kaachiel kod yuto kaluwore kanyo kod apaya no endo ma ok osebed ka ilosonegi kata odoko ni gibedo ka gichwalo ng'ur margi ewi apaya no kinde ka kinde. Jaod bura ma Iyala David Ole Sankok okwayo loso mapiyo mar apaya no endo mar rakruok kod ng'ikruok moseneno e yor wuoth ma Narok East Sub County. Jina ni Joshua Nchama. Nilikuwa na, ningependa kuomba serikali yetu iangalie barabara ya connect Narok pamoja na Mai Mahiu. Hii barabara by the way, hapa katikati in between Suswa, hii barabara tumekuwa tukishinda hapa, tunalala hapa, tukitoka safari, tumetoka mbali, tukienda Nairobi, tukifika hapa hii maji mvua imenyesha kutoka Longonot, kuna hiyo mud flow inakuja na huku hivi na maji inakuja inafunga hapa, tunalala hapa. Hizi magari tunatumia huaga sometimes zimebeba perishable goods. So zikiwa zimebeba perishable goods, tukilala hapa tukiwa stuck hapa, goods zingine zinaharibika. Ukiangalia kama chakula, ukiangalia kama mboga, ukiangalia vitu zingine, pia tukibeba kama mizigo, kama mifugo, pia ile fatigue ya kukaa zimetoka mbali, zimekaa kwa gari bado zinakuja ziko stuck hapa. So we are asking the government kindly please muingilie kati, muangalie kama venye mnaweza sort barabara. Kama mtaika ya kupita juu ama muinue hii place at least barabara ipite juu kwa juu, iweze kutokea wapi? Itokea hata Suswa Way Bridge. It is just a small kilometer. Distance tu kidogo, government ikuje tu iangalie, waweze kufocus na kuweza kurekebisha hii place. Kindly please the government Government, kindly kujeni pamoja, mushikane na the county government na serikali kuu muweze kuangalia sehemu, manake hii barabara ni ina serve watu wengi. By the way, ina serve counties mingi. We cannot connect Migori with Nairobi without passing through Suswa. So Suswa ndio main passage ya kutoka, ukitoka Narok lazima upite Suswa, huwezi rudi uweze uende kuzunguka Mau ndio uingie wapi, uingie Nakuru ukirudi Mai Mahiu. Kwa majina yangu naitwa Peter Mwangi Gakuo. Mimi ni mkaaji wa Mai Mahiu. Shida yenye tuko nayo hii barabara ni hii barabara kama ingetungeinuliwa ikue juu, sababu ya hii flood na kuanga Mai Mahiu, tungesaidika pakubwa sana. Kama jana hasara tumeenda sana, gari kupitia barabara za diversion, mafuta ndio ilipanda bei, gari zinahama kwa barabara zinaenda barabara ingine, hiyo ni mafuta inachomeka. Kama tungesaidiwa hii barabara inuliwe juu, ingekuwa mzuri sana. Kwa majina naitwa Punywa, mimi ni mkaaji wa huku. Jana venye kulinyesha tuliteseka sana, kama maji ilikata barabara, magari karibu ibebwe hapa, pikipiki tulikuwa tunateseka, hatukuweza kupita hii barabara. Sasa kenye tunaweza omba ni tutengenezewe culvert kubwa, daraja kubwa yenye maji inaweza pita, yenye hatutakuwa na shida yoyote ya movement ya magari na pikipiki kama venye jana tuli Gavana ma kaunti ma Busia, Migosi Paul Otuoma, owuok oko mar siro lwedo e twak mabende mienjo e kind duond buche ariyo, mano mar ODM kod mano mar UDA, ka oyango kanyo eko ni jogo mapod keto rageng' ne twak maket kod mano eko en gin tama ma ok oikore ne ber kod dongruok. Otuoma okwayo kanyakla ne duond bura mar ODM e kinde ma bende gihiko joloso e lo duond burano. Bende okwayo jotelo mondo mi koro ochiw sir motegno e tok Laktar Oburu Odinga, ma bende en ogai mar duond buch siasa mar ODM, mondo mi koro ni to bi okel ber mogundho ne duond bura nendo mar ODM. Knows how to negotiate. Hakuna chama inashinda ODM kwa mazungumzo ya coalition. Sisi ndio tuko na experience, tuko na ujuzi na tuko na expertise ya kutosha ya kuzungumza. So mimi hii watu wako na wasiwasi mingi, they are running all over. Hata hatujaweka team ya kufanya mazungumzo, watu wanakimbia na maneno kwa matanga, sijui wapi. ODM is above that. ODM is a solid party. ODM haiwezi kufanya decisions kwa matanga na kwa vyombo vya habari. Wote tunajua kwamba tulisema ODM itatoa negotiators wake, UDA itoe negotiators wake, na hizo team ziketi chini zianze kuzungumza. Kama watashindwa kuelewana, watatueleza. Lakini sasa hata hatujaanza kuzungumza, watu wengine wanakimbia ati, "Oh, sijui tunataka hii, tunataka hii." Sasa unatakia hii wapi? Kwa barabara? Mnanielewa wana ODM? Sisi msitishwe, hatujaanza hata kuzungumza na watu wako na wasiwasi. "Oh, sijui hii area hii." Hii area wewe unataka, umetumia nini ndio useme hapa si tunataka namna hii? Si tupatie zile teams ambazo tutaweka nafasi na tutapeleka maoni yetu kule, kusema sisi kama watu wa Usieko maoni yetu ni hii. Si mingi, watu wanatia tu wananchi wasiwasi bure. Wewe uko na wasiwasi yako mtu binafsi, unataka kuifanya kuwa wasiwasi ya chama. I think we have got a solid party. Tumeweka viongozi pale juzi kupitia ile special NDC tumekuwa nayo kule Nairobi, tuka confirm chair person Gladys Wanga, wakina Arati, wakina Abdul Mswad Nasir, Oburu. Those are leaders, ndio juzi tu tumewaweka pale, tuwapatie nafasi. Jaod bura ma Budalangi, Rafael Wanjala, okwedo jotelo bende koro tiyo kanyo kod josiasa kaachiel kod jonjore e temo tieko pogruok ma bende nitiere e paro e paw siasa. Okwedo malich miwuoro monj bende osebed ka imonjo godo kod jotelo mawuok e dhood mar jo Abaluya. Kata kamano, oyango kanyo ni pogruok ok anobedi e dhoudi ariyo, mano mar joluo kaachiel kod mano mar Abaluya. Koyango ni tudruok mosikore osebedo ka nitiere e kind dhoudi ariyo go eko. Sisi wanasiasa, wacha tupigane vita zetu za siasa, lakini tuache watoto wetu wale wachache wako kwa serikali kuwaingiza kwa hizi siasa zetu. Wanasiasa wakome kuhire goons, mwache kuhire goons, wawache wananchi wa attend mkutano vile wanataka, sio kupiga watu. Watu ukiwawacha wakienda wanakusikiza, alafu tena watasikiza mtu mwingine, wanasema huyo ni bure, wacha tuende wapi huku. Lakini ukiwa na Rungwe twende unakodesha vijana wa kwenda kupiga watu, unajua kama sisi Waluhya, sisi na Wajaluo, Wakenya wengine wanatamani sana kuishi vile Mluhya ameishi na Mjaluo, kwa sababu hatupiganangi, tunapendana, tunasimama pamoja wakati wowote wa kura. Wakati wa kura sisi wote tunashikana, tunapendana, miaka hii yote tumesimama pamoja kama Waluhya na Wajaluo. Lakini unapata goons wengine wanaenda kupiga watu, alafu tunaanza kusema eti Wajaluo ndio wamepiga nani? Mluhya. Hiyo siasa itatuumiza. Kama goons ni goon, ashikwe kama goons, aenda akuwe punished. Pia wale wanasiasa wanapanga hao goons wawache kukimbilia wale vijana wetu wako kwa ofisi kama wakina Raymond Omolo kuwawekea lawama. Raymond Omolo hayuko kwa siasa na sisi ndio tuko kwa siasa. Jatelo mongirore e migawo mar arita ma iye pacho kaendi Laktar Raymond Omolo okwayo sekta mar jobodaboda duto ma pacho kaendi mondo koyie to owuog oko mondo onywak lwedo kod sekta mar chiwo arita ma pacho kaendi mar neno kanyo eko ni girakore kod rach mar arita ma bende oseneno malich miwuoro e pacho kaendi. Kinde mane oloso e alap ma Alaskan boma ma Malindi kama bende nokelo kanyakla romo maket kod mano manokelo kanyakla joriemb apiko mawuok e kaunti nendo ma Kilifi. Raymond noyango kanyo eko ni ber ka jochiw joriemb apiko obiro kanyakla mar konyo apisas mag obila kod jogo duto maketo arita pacho kaendi mondo mi gine ni girakore kod jonjore ma kinde duto osebedo kanyo ka geto jo apiko, geto kanyo wakeini, jotelo kaachiel to kod jogo eko maloko ohala pacho kaendi. Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukua shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye. Ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo mbaya, Saida wapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist. Ati wanasomea rais. Wanasema oh, sijui rais alifanya hii, hawezi kupigiwa kura. Na mimi najua vizuri kama ni kufanyiwa hesabu ya makosa, sponsor wao mkubwa. Unajua wale tusidanganyane edi. Nairobi ni ndogo. Na kila mahali anajua, kila mtu anajulikana pahali anatoa vitu yake. Wale ni vibaraka wa Seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot koro ni okwedo malich mokalo achaya mabende moko kuom josiasa ma pacho kaendi osebedo ka ng'iso ker mathur kaendi migosi William Ruto. Ochiwo siem mager ne kweth mar Linda Mwananchi mabende owacho ni koyie to duok chien wang' teko mar siemo ker mathur kaendi ahoyaye e nyasigi mag rombe mabende gibago kinde ka kinde e pacho kaendi. Aaron Cheruiyot owacho kanyo eko ni ok en tim maber nyiso achaya ne ker morito piny Kenya. Wadhi nyime janeno mar Kala TV yudo kanyo ne gavana machon mar kaunti ma Migori Okoth Obado okwedo okang' malich miwuoro wach mar zoning. Obado noyango kanyo eko ni kaber to jasiasa moro amora ma bende koro nigi gombo mar chung' ne lemo moro amora e pacho kaendi onego wuog oko kotegno ma ok oluor duond buch siasa ma owuokie kata kama owuokie e pacho kaendi. Oyango kanyo eko ni wach mar zoning en gino endo ma bende koro biro nego demokrasia mar piny Kenya. Hapa kwetu hatutaki hii maneno ya zoning. Mtu asikuja hapa na zoning. We want total freedom. We want people to compete fairly so that the best candidate wins. But hii ya kushika mkono ya, na ya wengine ati uniwachie mimi peke yangu ndio niende kwa mashindano, hiyo hatutaki. If you know that you have worked well for the people, usiwe na wasiwasi. Lakini ukijua wananchi oye, ukijua wewe umelala kazini, shauri yako. Anza mapema kufunga virago uende nyumbani kabisa. So the right honorable speaker, that is the message that we want you to pass even to the president, that asidanganywe na wengine ati oh, hii eneo hili tunataka. Katika maeneo hili tunasema na kauli moja, hatutaki hii kitu inaitwa zoning. That one will kill our hard-earned democracy. It will take us to the one-party dictatorship. Na Kenya imeendelea sana, huko tulipita kitambo. So wananchi, ni hiyo tu, sitaki kuchanganya. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti bende koro ni ogo duonde piny kotenore kanyo kod rach mar arita mosebedo ka jimbore malich miwuoro pacho kaendi. Oseyo mokalo jotelo mosebedo kanyo katiyo kod rowere pacho kaendi e nyayo weche go mag tulo, ng'anyo ma kinde ka kinde kaachiel kod monj ma bende imojo godo josiasa ma pacho kaendi. Okwayo jende mondo mi koro kichre kendo kik giyie mar mondo mi ti kodgi arietha kod jotelo ma gikone to biro weyo mana ngimagi ka okethore. Ukiangalia kuna watu wanatumia vijana vibaya. Juzi nimeona vijana wamebebwa kutoka Kayole na Chokaa, wakaletwa hapa Machakos kuja kufanya demonstration. Walipomaliza kufanya demonstration yao hapa Machakos, wakaenda hapa Chamwino, wakaanza kuibia wazungu. Wazungu wakaibiwa, hao vijana wakashikwa. Walipoangaliwa ni vijana wa wapi, wakakutwa ni vijana wa Nairobi Chokaa. Sasa hao wanaleta hao goons, wanakuja kuharibia vijana wangu wa hapa Chamwino kazi yao, kwa sababu hao vijana wao wanategemea hapo kupata pesa. Tourist wakija kuangalia maji ikipanda kwa mlima wana walipa pesa. Saa hii wanafanya watoto wangu waonekane kama ni wezi. Hao watoto, hao vijana wa Chamwino wamekaa hapo miaka mingi, hawajai kuibia mtu. Hao watu wanaleta watu nje kukuja kuharibu kaunti yetu ya Machakos. Hiyo hatutakubali. Giko weche manyien kijenyendi mar dier odiochieng'. Med mana kete wang' jowi mari mar Kala TV kama chenro mamoko pod biro ni nyime kaendi ma bende moro chunyi. Weche manyien gi ne okelni kod an Tracy Ouma. Oriti masani.